Atiang' Atiang' kuom twak maliw ahinya. We abiro ir Eric Okolak. Eric, reforms ma iwachogi ni nitiere kaka pek bedo e kind japur gi weg kembe kata kembe marego sukari. Achiel kuomgi en wach mar ni ka koro ji nie yuto, gimiluongo ni ohala moyudore bang' tiyo gi pesa e pur. Iyudo ka gima chal ka gima kambi dwaro bedo marom gi japur. To Atiang' Atiang' koni japur osebedo gi niang' ni kuom dweche 18, kuom ranyisi mano thuolo machon, to niwacho ni kind dweche 7 sani gi dweche 8 kama winjo bed ni niang' masani ochako ikore ni nyalo romo. Ma en dweche 7, japur okoni e kambi to seche 24 kama to osereg niang' ni ma niang' ni oselokore gima owinjo bed ni koro itere chiro e uso, to pod idwa ni mondo gipog profit kata gipog yuto gi e diere, gima jopur neno ka gima samoro ok nyal bedo negi maber ahinya. Ka iwacho ang'o kaka jalo manitiere e board mar weche mag sukari? Erokamano, George. Matieko dweche 7 ada malero kamoro kanyo. Matieko dweche 7 cha ne en seed cane, en kodhi. Ng'eni kodhi cha mondo iyude kuong ipidhe motiek dweche 7 e lowo morom ng'ado koro minya pidhe. But niang' midhi regi ma e kothe wan go sani en dweche 14 nyaka dweche 18 kanyo. Machon kama ne tieko nyaka dweche 24. E koro ka dwoko wach ma Atiang' owuoyo maber kendo wacho adieri, japur niang' en ng'ama bedo gi niang'. Kwang'iyo kata kothe machon go, niang' nie puodho dweche 24. Dweche 24 ni onge gima inyalo timo e puodho ni nikech niang' no omako puodho no, kendo kata kisebete pod idwa ni mondo ochak owuog kendo michako bete kendo. Koro niang' kipuro en puodho no omakore higni madhi 5 nikech niang' idhi bete didek to beto ka beto ka kawo dweche madhi 18, mano higa madhi 5. Koro mago e gik mwaseng'iyo mondo waduok piny ni to ere kaka jogi nyalo share profit. Koro nikech osegol niang' e puodho moter e factory moregi, wasebedo piny gi kanyakla. Nitiere gimoro ni cane pricing committee. Cane pricing committee ni oting'o japur ni e iye ka, oting'o county government ni e iye ka, oting'o migawo moting'o mochung' ne weche pur to gi jo Kenya Sugar Board. Jo Kenya Sugar Board koro ema tayo weche madhi mbele e committee no. Koro committee ni ema ng'iyo ni to niang' idwa chule ni nang'o. Gi sani chudo japur otenore gi kaka bech sukari chalo e chiro. Sama sukari bag 50 waluongo ni ex factory price mar sukari kodhi malo kaka sani ka en awach ni en 6000, onego bed ni japur be sudo matin. Sama obiro piny cha, nikech sugar factories be ing'e ni koro sama giuse e bei mapiny no ok ginyal chulo. Koro en nyaka wa balance interest mar ng'ama rego to gi ng'ama puro. Koro mano omiyo seche moko wawinjore kodgi to wa arrive at a figure gi formula ma e committee ma Tiang' Atiang' ne nitie chon no. Magi sani niang' en 5500. King'iyo kata pesa michulo e kata Tanzania kata Uganda gi jopur en below, en pesa matin, 4500. To en jopur ma dala ka gin ichulo gi malo. Wang'eyo ni cost of production ni malo matin moloyo Tanzania gi Kenya. But Gi Uganda. King'iyo Tanzania gi Uganda, king'iyo tiyudo ka jopur ma dala ka nigi yuto mamalo matin. Koro kama wadwa kete maino marwa en ni to niang' mawuok e puodho en tan adi? Ok wadwa keto mbaka ni, ok wadwa ni odhi e nengo kende mar sukari ma nengo mar Madhi e chiro. Mar niang' madhi e chiro. Wadwa ni to puothi ni inyalo golo e eka adi? Kanyo monego bed ni wakete maino marwa mar medo mondo japur oyud yuto ne e puodho kapok niang' ochopo e chiro odhi malo. Koro kata kochopo e chiro, nikech koro kata ka ang' wawach ni yudo eka tan 10 e eka achiel to niang' kata kiuse 6000, ere tiende mondo iyud tan 10 to wanyalo konyi miyud kata tan 30 e eka nini? Koro kata kiuse 5500 tidhi yudo ka yuto ni malo molo ka in ibiro mana wach bei to weche mag yuto e puodho king'i. Koro sani wasebiro gi chenro mar balance mar ng'iyo ni to interest mar japur odhi okaw nade, interest mar ja factory okaw nade. Mano omiyo ineno ka jatend piny nobiro gi gimoro ni sugarcane bonus mondo wang'i ni to japur dong' be e gik, nikech ing'e ni sama irego niang' cha nitiere gimoro ni molasses be wuok e iye kanyo. Molasses ni be ing'e ni nigi value, Nitiere bagasse be mitiyogo e loso stima, nikech sukari itiyogo nyaka, niang' itiyogo nyaka e loso stima. Koro gigi te gin gik ma gin gi value. Koro mano ema wadwa ni waket bonus mondo ko gik niang' mitero cha koro ichuli e tonnage to bonus moro be iyudo koro.